Jonyuol mawuok Thika County ma Kiambu koro dwaro mondo mi sirkal odoge chenro machon mar siro somb jopuonjre ka gilero ni chenro manyien sani hinyo jopuonjre mawuok e anyuola ma yuto gi ni piny. Nyaka ne sirkal chak chenro manyien mar siro somo ne jonyuol, ywak ni nengo somo sani ong'awore ahinya e pacho ka ne jogo ma onge kod nyalo. E bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre, bath omenda mar somo ichulo kod hola mar sirkal, bathe machielo ichiwo kod sir mowuok e sirkal, ka bathe modong' jopuonjre machulo kaluwore kod kaka sirkal dwaro. Jonyuol gi kata kamano ywak ni chenro ni en wich bar kendo nego chuny jopuonjre gi somo. The student and the parent have not understood it clearly, and I'm urging the members of parliament and also the in charge of education in every location, we go and meet the parents and the student, and we explain to them the way the new model and the qualification and the requirement and how you access the money from the government. Mzazi tusipo apply hizi help ama scholarship, unapata tuko na hiyo burden yote, like school fees unapata ni 100k plus, na hata hiyo scholarship na help tukipata na hata uongeza na hii upkeep, haiwezi tosha hiyo fee, haiwezi maliza. Lazima sikufanya mtihani kwa sababu ya hiyo personally, kwa sababu tunaambiwa lazima uingie na exam card huwezi toa kama hujamaliza fee. Sasa ni education yetu yenye tuliwekewa high education. Hiyo fund ni tuseme inatusaidia, lakini tuseme ni kiasi tumepandishwa, bado ni zetu. Netu lipandishwa, mzazi bado anang'ang'ana, lakini yeye kufikisha hiyo pesa ni tough black.